Homa Bay. Kawuok e kaonti ma Homa Bay wadhi e kaonti ma Kisumu. Piny owacho kaonti no kokalo tend migawo mar ojende wacho ni giikore mar kelo kanyakla ojende duto e kaonti no. Eneno ni giyawo negi yore mag yuto kaka mago mag timo ohala kod kaonti. Jatend migawo mar ojende Beatrice Odongo kawuono ne orado kod grube mag ojende mopogore opogore kama nolero negi ber ma ginyalo yudo ka giwuotho kanyakla kod kaonti no. Weche mag tiyo kod talanta magi nwang'o yuto bende ne oyangi romono, gigo kaka wende, tuke e kind mamoko. Department wa ng'iyo nyaka mich go ma jowa matindo nigo. Inyalo bedo gi mich to kilingi mich to ng'ama bro ng'eyo ni in godo onge. Koro ka in gi mich inyalo wer, inyalo wuok oko, iwer, then wang'eyo ni ma youth wa manyalo wero, onyalo goro, onyalo timo drama, en gi gino monyalo timo. Namba 2, wan gi jogo magombo mondo timo ohala to en kaka ng'ama tin ok ong'eyo ni to ere kaka nyalo chako ohala kata ere kaka nyalo timo ohala. Wariwore gi jogo ma bende timo gigo machalo puonjo jowa matindo kaka ginyalo chako ohala kata kaka ginyalo dongo ohala matindo ma gisebedo ka gitimo. Wariwore gi jogo bende ma timo chenro maluwore gi gigo mahinyo joma mine gi jowa matindo in terms of lwenje mwayude kor gwenge gi mago mwayude ute. Koro kwa keto yuwa kanyakla odiochieng' ma kawuono to wadwaro ni mondo wati kanyakla mondo wan duto e Kisumu County wang'e ni tang'ono mwanyalo yudo tere gi mwadwa ni wayudi ka igni orumo kata ka igni moko ariyo kalo. Koro kaka wariwore kamae wakwayo yudhe ma Kisumu bende mondo wanyal tiyo matek kendo wanyal loko ngimawa nikech riwruok ma kawuono ne wang'iyo dongruok mar omenda kaka wan owuon vijana nya dongore yor omenda e yor tuke gi e yore mag kaka culture wadhi. Koro kwanyariwore kamano to kaka vijende aparo ni wanyalo dhi mabor moloyo. Nyakoro Ramogi koth osebedo ka chwe